Adhi e dala ndege onego bed ni ikowi. Abiro oro ni ndege. Kapod ka ji dhi sikul, an machako ang'o mang'ongo. Ladhi tera live and direct. Ah, siro. Usiro to olal pi. Aku gini penj mana eh to mano gima ne ko nga. Hey, macho omaira omai live and direct odhi. Nosika puonja ber ni mondo iwang' piyo kida mondo iwang' piyo piyo. Dong iwang' mos odhi maber. Omera kwaruta mwahero mama cha. Mama cha nonego bed ni bago nyome gi dhok 10. Koro kuom dhok 10 chak mana dhok 5 15 ma koro dhi nyome go. Kwaru wacho ni od baba wacho ok koro odno koro weni nikech in koro ka miro cha ok odwa mondo ineg nyathine. 15 to kata mana lwang'ni pok otero. Ah, weya mana pod tin weya mondo awal wach e iti. Wawacho nyaka ni yande. Ni ati kaka nibiro to janek ok odwa mondo ineg wuode maduong' wahero. Koro ode cha bodhi riembie ibiro dak ot magundani gimoro amora kono godhiambo idhi gol. Kiny very early in the morning mama cha gi baba wa dhi pango oko. Kwaru kwaru chulo negi 3 months rent. Shopping ma 10,000 ma 20,000. Ama nonge pesa kwaru dhi support kila kitu mondo be tiyo mana biashara kidogo dogo lakini gik ma oda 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 anyisi ya kosa wenyisi ya. Ya awenyisi ya. Sani kele mama no. Nyaka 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 ngini sama sama ni kwaru riemba. Apondo kumoro kana kama mama dhi. Ngacho na tim nango yawa. Adhi adhangu mane. Mondo I fight for your right. Aluoro kwaru kwaru ne sema kage. Abira bira kae ni. Tati ni munda bani. Ah. Anani mondo ikonya mondo wawuon njama kaka kwaru nyalo hera mondo mamane kik oheri to nyako ni wagol ka. Bara gik makoro promise mama cha te te. Maka mama wacho ni ni kia mzee yangu. Kwaru be ni ni moko be gineno ka winj maber. Kia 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 mitoto yangu. Kia ah. Ni kwaru winji. Koro ni mondo adani mondo wachak gine kawuono. Ing'eni ok adwa wuok kuchocho. Koro ni mondo pod baba wuon na kawuono pod. Ing'eni osechwanya gi mama cha e gate kacha cha. Kwaru rembo mo nyaka ni awuok madhi to ngina achacha ne bia manye manye tok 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 ot koni. Wuon na chini mondo amuda adag gi japuonj. Ah mera kwaru karo gi Kiswahili. Dong seche ko wuonde no kia. Bang'e kiwuok awuoka kanisa ma koro atatero ndo kata cha. Kata ndo mos ni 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 achiko ite matende. Kwaru gi Kiswahili. Ah, ya kwaru. Osiro. Osiro mo manyo ok dag ka. Be ing'eni kata mana gate kacha kik odonji. Akia ni wanyatimo Kwaru e nyaka ni racha. An an racha adak mana mana kaywa dhoga. Winje. Ni nyako ni Kaka rapudo. jaberni. Nyako ni rapudo. Ochwe. Nyako mararacha matiende gi suti suti. Dende ler. Ah, kwaru e pako. Nyako mararacha cha. Mara kwaru ojari marach. An ma kweru jara. Kweru Kata ketho an duodo nyingi. ng'at maduoko ne kweru kacha cha. Aso jara. Lakini osiro. Koko ok dhi konyowa. Ing'eni sani koro nyaka wachange strategy. Kwaru wacho nyaka niya, in tuo moro ma mana nyisi ni ni nawinjo ka wacho wacho kibago moro ma itero India ni gik mocham to ok mit ka. Chiembi ok mit ka. E gima miyo tuo no yudo tuo mochamo gik moko to ok mit ka. Ayo, ma ateno ne pile pile wacho ni chiemo mit. Kara ka Oje kwa maana hii mama ingine napatia mimi ugonjwa ya chakula sio tamu. Sasa mimi napelekwa India na mtoto yangu. Ah, koronya nyingi. Eh yawa kara nga dhano nyalo wuondi noeri to koeri yawa. Kara wuonda ga mana gi laka. Kara koro sani koro abende ada wuonda gi ada wuonde gi laka to dhako no to ok donj ka. Mano mana ka tho. No ok odonji. Ok mano to ok ok timre osir. Ne dong in jakore dong in jakore. Ah, nga ngati pele pele. Koro adhi anyiew chips. Mondo wachak pango do. Koro pod adwa ringo kod wuora. Koro adhi awuok gi gate na adhi amany gima mar manya kelo ne. Wadhi arendre ne dhoot kanyo ane ane gima kwaru wacho. Be ng'ato ng'ato no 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 wuona e ot kawuono. Eh, ndi adhi an pod atugo mpira. Mayie, an to onge kama adhiye ma ok adhi. Otugo kod an osiro. Ang'o miyo an an nyathi nyathi ma nyaka chiel dala ni onge nyathi ma dichwo to an pod adong' nyaka sani. Nyaka terore adhi gidhi nyaka tedo. Oh, hey. Wuoda kwaru ni to kowinjo ni nyaka ariembo kamae. Nyakwar obiro goya. An ka koro nyaka nyaka chisara ni be na na rimbo modhi. Koro en dala kan kata en ok odagi. I'm the only woman of this oh. An ma mindwa kusema. Be adhi kuma kwar wuora. Si, so, si, si, si. Si, so, lo, lo, lo. Lo. Si, so, lo. Ibed mos. Ma itaya ma ka wuora. Ma ruoth mokelo. Ma taya ma menyo joricho. Kendo wuora seche duto aduokoni ni erokamano. Nikech imiya rieko kendo imiya gik madongo dongo ma kamenyogo kosego biro gi paro marach ka baba biro gi paro marach ma tami kendo kosechwe sitima jaricho ringo aringa kende jaricho ringo ma kata ng'ama lawe an aringo aringa gimoringo onge song kong Papa ni papa. Papa my guy, papa. Hey, papa di papa. Siro kiwa atime giga mos. Hey. Scanning. Scanning. Osiro sani ok inyal biro yuda gi paro maricho. Nyaka maki. Lore kore ling. Lore kore ling. Aling nade. Hey, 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 richo. Inena. Richo. Katimo giga mos. Kendo kendo nini anini gi nyako ma malaika kitimo richo. Hey. Wanu gikene mbele na kapod angima nosire. Moko kikire kan katera. Kendo atho atho mika. Kendo atho ma jopiny nosiro tho ni wuon. Nyako kendo nonjo kendo sama sama kadhi kode kanisa kabedo e altar kachoko ni sadaka iwacho ni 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 japolo ok onego ni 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 kanisa no irwajo kanzu ok rwa joma biro gi long to nyako morwako long malich cha ni wacho gang'o God why? Kik iwuora alidho kendo aidho mana mana wi od kumoro. Wuora, wuora. Atimo ang'o? Isanda kama nang'o? Wuora okosona. Osiro. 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 Aluongi didi. Three times papa. Osiro, binena kaka unane mood mar lweny koso an e mood mar mor? Ambe ja Ang'e nyaka sama nibiro kimor nang'e ni in gi paro moro marach. Kakoro Tani be kar oti. Tani nang'e ni koso ok achwoye e sitima nyaka achwoye e sitima. Koro apenji, an awuon kama bedeni akosa inena kanye? Iluonga in gino? An iwinjoro kendo kendo moko pimo. Natimo ang'o? Kendo gimikia to kanyisi sani to pok abi nyisi. Gimi gima neno gi wendo cha richo. Wendo mane? Ok abi an moko kanyisi lakini ibiro nyiso kendi rombo nyisi ni itimo gima rach. Osiro. Kendo iwacho ni Kiswahili baba kata od kata nyisi gokinyi ni nataka pesa ya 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 kiamsho. Wawacho Kiswahili. Ii. Kanye? Yaani wacha kani usikuwe na shaka Shut up, shut up. mrembo. Ne abiro pari. Mimi nitaongeza Sero, mwaka kumi na aonge kambo sani, boma ema nyaketo piny gogudu, tadhi pali. Oh, papa. Ah, oyiena mondo ndiko wacho maber, oyieni keto gik ma dimoni go ng'ato piny, tigo ng'ato. Ndiko wacho niya, ng'ama dichuo noluor nyathine ma nyako, nowit nyathine Ndiko wacho. mane? Ndiko moro amora mantie e Muma. Ndiko no be wacho ni nyathi nyaka luor wuon-gi. Kendo ndiko no luwo niya, wuon nyathi nyaka luor nyathi kaka nyathi oluore. To ndiko dong' pod owacho nyathi ok oluor wuon-gi mondi. Ndiko no wacho niya, nyathi kose kosenyuolo baba kosenyuolo nyathi nyaka oluor nyathine. Kendo ndiko chako luwo niya, ng'ama baba ok nokend mon maloyo adek ka nyathine ma nyako pok odhi ka tedo. To ndiko be wacho ni nyathi ok onego odhi ka tedo ka wuon-gi pok okendo. Ndiko wacho ni ng'ama japolo koseremo dhako achiel ma moro odhi moduogo to ok nochako owuo gi mon moko oko e gate mar wuon-gi. Moro Kendo ndiko chako luwo niya, Moro ok anikend mon moloyo kamano e dala babau. Mano mane modhi moduogo. Moro mane modhi moduogo. An awacho ni for example moro nyadro nyalo duogo. Sero in gi wach moro mokima nang'e. Nikech kata mana mama ma nyachigadi cha. Mama ka nodhi Mombasa nodhi chuth mama nonyuola. Minwa ma nyachigadi ka nodhi samoro onyalo duogo you never know onyalo duogo aduoga. Koro Sero, in gadier ne iwuoyo gima ing'eyo koso itemo wacho nang'o? To donge onyalo duogo? Ka un ing'e ndiko mang'eny, ndiko go ifwe igelo kanye? To donge an koro yan wang' kodi ma kama alafu nyaka niriemba ot kata adak ka Koro kwar. Kiswahili nawacho kanye? Eh, gi adhi ma nyako moro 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 long long marateng'. Ok mar ger kata cha. Kiwacho nyaka ni mimi nitakupapasa, nitakurombosa, dong miwacho. Sema. Koro pata dak Mombasa an asedhi Mombasa. Iwacho. Sinda Mombasa to we Mombasa. Iwacho gimoro ni busu, busu no adhi penjo ng'ama mere ma busu dhi nyisa. Osero, we anyisi gima achiel. Inyathi makene an kata koro by the way, niluwa koso ni nena koso roi moori nikech ionge roho. Iti ichako ng'iyo gik ma wuoru timona. Aluwi. Joka ma- Taneni. Adwa ng'eyo the truth about you. The truth about me ni nyathi mana wacho Kiswahili no ne en gi problem. Ole. Odwaro mako. Macho ok nyathi. Ok nyathi. Dong dong na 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 nyaka kinyisa Koro wach manyombo. asekende, asekende. Ah ah sani nyaka nyaka ibedo mana thuolo nyaka nyisa wach kendo awuok kaka asekende weche. Gima chuona ma wach Kiswahili mako asekende. Iparo ni gima tek. Koro Kiswahili ema lit na dwa to dholuo e ber. Kiswahili no. Ante gino litna na wacho Kiswahili masebedo ka kano. Ing'e kaka Kiswahili. Ante gine malitna. Kiswahili miywago no amba ywago nikech Kiswahili go asebudho gi wacho asekano gi mane ot kapok. Tek wach go koda kata gi kwar. Awacho kodi Kiswahili ne chako wacho kodi nang'o? Inena kef kodi Kiswahili. Kata gima chak lit ni kwaru chak wacho Kiswahili. Eh, Ng'awa? kata de. Ng'awa? Ng'awa wacho Kiswahili? Baba wacho Kiswahili? Ok anyisi. Ah, mi ni ni na. Iwere wacho nyaka kina ni. Oyude. Oyude ke kata mama no angi kwa wacho cho cho odhi odhi bedo chi kwaru no kod kwari yi japoli onge pesa. Yani nyakocho kaka nakwere cha ochako donjo ka. Omera kwaru oriembo kwaru ne gere koro oneno nyathi ma nyakono. Kendo koro wacho nyaka ni dhi nyombe dhok 25. Zero kare ne nyakonya. Daki idhi direct the point. Nyisa mbele ndaficha nobiro ma baba oyudo. Dhako bayi. Ma baba wacho Kiswahili. Gima mano dhako nodhi. Kendo kwaru kwaru ka ok ineno. Dhako. To ni dware to kwaru koro osego. Nadwaro asebedo single mang'eny. En ng'ama gine. Odni ok owe bedo odwaro dak kodi nyaka chieng' wi. Ichiega. Wadak mana kodi ka nyathini. An ahisi mondo inyuola. Tok wacho Kiswahili gi baba, baba owe koso giwuok ji ariyo koso gitimo nang'o? Kwaru odong' e ot, mama nodhi. Oriembe. Mama nodhi adhi ni giduogo kiny. Kiswahili oingo baba. Mama dhi molepe gidhi dak gi kwar. Ah? Eh. Kon baba okia gi Kiswahili ne. Ok adwa chayo. Siro kik imiya dhi ato. Mano baba dang' yuda masani. Mano baba dang' yuda masani. Kawuono loka no gimoro mano. Yaani ongee Kiswahili. Nyashirati is the only woman who is staying this open though. Only Nyashirati. Modongo. Dang' achak Kiswahili machako malos maber to baba biro donjo e Kiswahili. Eto Kiswahili koro kanyo to city. Eh. Jomotiyo Kiswahili no bende eto donjo e Kiswahili nang'o? Kwere. To ok oriembe wach an ang'e ni kaka nyako wacho Kiswahili en ok odhi wuoyo. Eto ng'ama nonyise, ng'ama nonyise. Dhi kwer kwaru. Kik donj odno. Walor ndi dhoot. Na Dhi kwere. Eto ng'ama onyise ni ng'ama oti nyaka wach Kiswahili. Kendo gima Kose- gima gima Nikech- aheri gima aheri ni ni iwang' piyo dhi kwere. No, an e wanga seche mo akena gonyo gudu ni. Ere gima chune no nyaka. Ok wacho chine no otiyo ool. Nyaka wach Kiswahili. Baba kawuono dwa yuda. An ing'e ni baba ni go manya. Go go ise kawuono gima dwa. Father and son conflict. Onge ng'ama biro dak ka apart from Nyashirati. Nyashirati nolingo Mombasa, sani oduogo ka omiya pesa pile pile mar mar dhi miel, mar chiemo gi amora. En ema odak ka kende. Asewuonde sama gidok gi kwar kata luonga mane dhano ok adhi. Ok adhi en osiri. Ndiko mar dhi kae marite. Ya. Kana mochakore ng'ama oseti. Mool. Baba kare in idwa nang'o matimre dala ka? En kwe man aweni kori atimo giga te kuonde mawuotho pod iluwa to jaduong'. Ang'o matimi? Ha? Ijaduong' ndiko wach maber ni kinde u oseromo. Kaw thuolo mar dhi mos kapok mondo teru e mach ochopo. Eh? Idwa tho ka koro in gi richo. Ok itho kapok itimo richo. Richo mage midwa timo sani? Richo mage midwa ni tim sani? Idwa tho gi richo nang'o? Tidwa ni mondo ema tim richo nang'o? Ha? Kaka nyoro ndalo ni koromo ok ikwa kata rusa. Ikwa off idhi mos. Eh? An japolo to ang'e kaka gik moko chal. In ang'a timi? Ni nyaka gima tin iwacho Kiswahili. Ito Kiswahili ni chako wacho nang'o? Kawuono wang'o he donjo e iya mapok odwaro nwang'o. Ang'e ni not ka iwinja. Ang'e ni not ka iwinja to kadwa koko kodi. Yawa. En Kiswahili ma ijaduong' moti Kiswahili golo kure ng'ano miyi? Ha? Ng'ano miyi Kiswahili? Ng'ama nomiyi? Nyaka iwach Kiswahili, gima ber ni nyaka in iwach Kiswahili. Japolo. Nang'o wuoyi matin? Ok ine kaka imor. Oh, iseng'e gima itimo. Ing'eyo? Mano omiyo imor, donge? Kiswahili Ne, iseng'e gima itimo miyo imor. Kiswahili miwacho Ah, ne- baba we biro ire machiegni. We ikori gi lweny. Iseng'e gima itimo miyo imor. Iwinjo. Isemor. Kiswahili mit wacho ka ka ng'ato bet piny. Mani Kiswahili odhi In thuru. fact, In Kiswahili odhi thuru. Ato mara ok odhi thuru. ginene Ha? Ang'o miyo imor? be ako ginene hakuna haja mimi nazungumza Ne, na wewe baba, kwa waluore. Luo leo. Waluore. Ha? Koro inyiero ang'o? No, Imor nang'o? hakuna haja mimi nazungumza. Anatemo Kiswahili ok odhi thuru. Ito mara odhi thuru. Omiyo inyiero. Yes, yes. Nyathi ma nyako na mong'ono kuna Kiswahili ma wabedo kode piny omera koka namiambia yeye namiambia yeye maneno kidogo kidogo nasema yeye analeta ng'ombe. Medo wang'o ya. Medo wang'o ya. Kiswahili no. Medo wang'o ya. Ha? Nyathini wuonda gi paro moko ne udwa ni konye kare in in gi kwendi. Kwanda mane? Kwanda mane? Ka ang'o miwacho Kiswahili? Nyathi ma nyako biro na gi Kiswahili. Ana wach gi Dholuo. No, in nyaka iwacho Dholuo nikech Ok anyal wacho Dholuo ka nyathino itiyo winjo. koyieni wacho Kiswahili. Nyathino winjo maler kendo awacho ne Kiswahili makone ni winjo mitoto yangu. Mimi kama baba yako. Titimo kama nang'o? Ha? Ok ine kaka idwa nabed gi kwe nang'o? Ayudo kama thuolo nyalo betie mondo To wang' kendo oyawre. pim ni gima nyathino nokelo nyathino dala ka. Okel ang'o tisebedo kinyiero? Ang'o mimor? Amor gi Isetimo Kiswahili. gimoro. Na nyathino miyo adwa dok e Gumbaru. Adwa dok e Gumbaru adhi somo. Kendo wik manyien owachona ni uniform biro ka manyien. Adwa rwako uniform mondo adhi sikul masom. Onge gima onge gima osekethore. Ha? Onge gima osekethore. Kiswahili kende. Kiswahili kende. Wachane. Eh? Kiswahili ndio kwa Mtoto nakuja hapa kwa mtoto mzuri, Ah, eh. mtoto mfupi, Eh, eh, mtoto nakuambia eh, mimi eh, eh. dala yake dala yake iko hapana kuna baba, mimi ndio baba msasa. Ba, Eh. aluori. An ok pok adhaw kodi. Kine Ang'o gima ma- wuodha. ang'o midwaro? Why? Ing'e ni gima Why? chando kia. Ang'o miyo udonje? Ok iriemba riemba king'eno gima odwa wacho onge. Owachona gima odwaro, donge koro nyaka konye. Nasema nyako biro kama uko nani babu. Mimi nataka kuwa nataka ende Gumbaru nasoma kuna msee nataka chukua yeye. Koka msee kose chukua yeye alafu msee analeta ng'ombe. Msemani. Yaoni. Dwa kila kila Osedie. dwa kila kila dhok alaka dwa kila dhok medhok biro alaka. Iye. Ma medo ariyo, ha? Iye. Tatamora nang'o? To antie. Ha? To an pok akendo. Ha? Ti iling' aling'a. Ha? Idok kendo go in. Macho yingi 10 times. Macho yingi ni par. Kata Kiswahili obere moloyi. Japolo. Many kama idhiye kata many moro ma manye ingo kacha mondo idhigo. Isetho. Japolo, idwa fail. Idwa lwar. Muony wembe. Muony wembe japolo kata kokoto nitie nyalo muonyo kokoto. Magi tek ahinya miya soda. Soda mane? Atango. Soda mane? Apenji baba. Yaani ok inyal kedo ne wuodi. Ha? Iwacho nohinga adier. Macho ingi japolo, macho cha, macho cha ochwali 10 nil. Nyathino biro kaendi mokwongo gima owena kende, owena weya gini receipt mondika ndika ma gi receipt ne mondika ndika mowena ka. Mon kat, kata picha ne picha ne moro an go ka. We mulo picha ne moro an go ka. We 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 nyathino go picha nyathino Koro ler. in gima aseneni. Oyo ok idwa kwe. Kwe mane? Idwa lweny e dala ka. An adwa kwe no nyathino kendo. Itame ting'ise ni yawa. Atame. Wuoda nitie. Atame nang'o wuoda nitie wuoda moro an malal. Nyaka penji ni akaji ka. Ha? To nadhi manyo kaka damany dhok. In nyako ma jaber jadene kibang'o chapat. Ing'e ni ng'ani dwa nyuomi dhok adi? Ha? An pok awuok kode, but ing'e ni ng'ani dwa nyuomi dhok adi? Owacho na Kia? 12. Osewachoni. 12. En gine en serious, an apano riambo. Ha? Imbo wacho ni anto pok owachona, but an awinjo awinja ka ji ema wacho e kor gweng'. Jomage ma wacho kor gweng'? Jomoko nyithindo moko wuotho ka. Japolo, Japolo, amiyi warning mogik. Be ok onego iwach gi dho dholuo sani? Nikech adwa ni asoya, asoya, asoya. We wach Asoya mana- what? Asoya Kiswahili ma kata ka joka biro, to yudo ka an gi Kiswahili ma manorago. Sani Kiswahili deka deka. Sani Kiswahili Ok choka ibi choka. nena kata Sani nang'e Kiswahili choka In fact, choka. chieng'no Kiswahili ma dala ka Eh, te, kaka Kiswahili. adwa kawo taloro negi e kabat. Ok ibi neno Kiswahili kata achiel. Koro idhi Cham kanye? dhogo. Idhi kanye? Cham dhogo. Idhi kanye? Ka ok idwa ni wuodi ber, cham achama Idhi dhogo. kanye? Idhi kanye? Pok otieko wach. Adhi kanye ok adhi kuma adhiye. In ing'e na ka ma Koko osere kware makia Kiswahili, ma ok nyal kata puonje Kiswahili. Awacho Kiswahili Mombasa kata nyaka moduogo. kamili. Ha? Dong nolal gi min gi ma Nyasirati, dong ne gilal go Mombasa. E oduogo gi Kiswahili. Ng'a? Men gibi kia kata gima timo Mombasa kucho. An akia. Gini in ing'eyo. Ang'o? Kiswahili go dak konygie. Ndio ndio kwa dala ka. Kendo kikija kiduka hapana kuja hapo na kuzungumza mimi Kiswahili yako hiyo mchoto choto. Nikitem temo timbo je. Kiswahili gani? Ha? Gani? Bali mchoto choto. Gani? Hiyo Kiswahili yako Nimeongea. mchoto. Nimeongea. Ha? Jaribu uone. Ha? Jaribu. Nakuja hapa nakuja na mkono mtupu leo naona. Ha? Nakuja na leo naona hata ngoja hapo nyoka tu. Wewe Wewe nakosa kwenda huko. wewe mzee Hata kijana- kasoeka ka kula koseeka chako. Hata kijana yangu Kula koseeka chako. Iya nyuma. Iya nyuma. Mano kaya Iya nyuma. mano Kiswahili. Iya nyuma. Mano Kiswahili. Ingama ya nini kula kosa yako? Ikiaka na Iya Kiswahili. nyuma. Mano kaya. Ha? Sema kula koseeka chako. Ha? Mano ya nyuma. Kosa yako chako na mano ndo kaya. Kaya. Ha? Mano kaya. Kaya nangu. Mana wachuni. Kaya nangu. Chamtini. Wacha nangu. Chamtini. Japolo ne. Japolo. Ma iya nyuma. Japolo ya nyuma. Merikoda. Ha? Ne kikla wuoyi nyaka e ode ndiko kwero ibiro rani. Ibiro gori aga piny kata ichako tho. Ikiruo kwa. Inaduogo tito ne. Ikiruo. Pod in mon matindo ok ine gi Oko Kiswahili. matindo nyathino dwa kelo ng'ato. Kineno dhako matindo Kiswahili. Kiswahili. Iwa. Ina- Ng'o. Ng'o. Iwa ng'o. Ino kibikendo Ng'o. sana. Onge okiwe. Utapata rika yako. Ha? Hakuna. Umesoeka. Ha? Japolo wewe yanya. Wewe yanya. Wewe Eh, yanya. Umesoeka. Wewe yanya. Kula kusoeka chako. Wewe yanya Japolo. Hakuna. Ng'o. Eh, na mwenyewe. Ng'o, hakuna kitu. Ananyuli Japolo. Wewe yako imeisha. Na ngoja tu siku ya kukupa. Mara hiyo tu kamana. Wewe. Japolo ngere kibonde. Twapa. Twapa. Umi ne mare Embe golo. ok dibed gi bunde. Umi ne mare golo. Twapa. Gola kusoeka chako. To nyathino kik achak ayudi. Na. Kik achak ayudi but ka mamano. Mama. Kik achak rom kodi koda ja Kiswahili no. Jakiswahili wewe. Mano ngimana madongo. Ha? Mano kama gombo sa. Mano kama geno na nitie. Ida atho atho misombe. Kete kaw mitoka dhi Mombasa. Dhi na monda Mombasa. Mino siro gi nyasirati ni Mombasa. Dhi omgi. Ng'amurano ne. Gima wacho kod onge. Ng'amurano. Ni Japolo. Iran. Maloyi. Iran. Maloyi. Japolo. Japolo kik yag luwot ka. Mano odwa. Jabang chapat. Kanga. Jabang chapat. Ibang'o chapat ndara kara ura. Weng'iya. Richni. Weng'iya. Richni. Enda huko. Rikode. Umo tiyo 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 to ramre nyaka tho gi tine. Ne ok odwa manyo mbesugi. Liete mati ng'eny ok idhiga mochari e osiptal pile ka pile every Friday. Timany dhako ma mbasni akata manyo chuoro tho ma mbasni iter. Tiwe wuodi okaw mbasne nyaka mbas wuodi pod idwaro. Mon ng'eny e osiptal. En adhi chuni. Yawa. Ayie kata teri to mbede. Nomanyni. Kwalo koda nade. Gira mana chako project na machako chunya to. Ng'ato dwa biro ne dwa wale. Nikech aling' ga najalemo. Oh, mago to ora fuo mage go. In igor ma yali go ombudsman. Yo ombudsman. Mbede gi. Ombudsman ing'eyo. Ema biro teri ir ombudsman. Biro chwadi saa sawa. Koro winjo kaka ji winjo duondi. Ombudsman ema biro chwadi ichaji. Idhawo gi wuodi to ji. Ichaji Idhawo gi ombudsman. wuodi to ji winjo. Ja winjo e television ka ombudsman nitie. Ema biro chwadi magoli kuno. Kel jo ombudsman go. Ha? Kelgi. Ombudsman. Iva kichielo gin ma gidhi Gin e mako. kor wek ka ombudsman. Ii. Eh. Goje. Wan wan wanyalo ne anyalo dhawo kodi nyaka sani. An ing'e ok ibwoga. Eh? Ok ibwoga. Ng'a. Ng'a. An ok ibwoga. Ha? Anyisi ga pile pile ni an ok ibwoga. Ine ma ni OCS, lazima ni OCS, kama ni polisi ariyo. Kama ni youth ariyo manyo gweng'. Chwadi sawa sawa. Idhi kichwana koso ni ang'o? Ing'e Kiswahili. Ha? Idhi wacho ang'o? Kiswahili ma mayo mayo go wuodi ga jaduong' moti laro gi chui gi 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 Ini wuodi ga. nyathi luwo. Nyathi ma nyathi ma tino ni kwa luwo. Dhi ba dhi mbeso gi. Ha? Mbeso gi Ini ng'eny. yek mano hai. Dhi e osiptal kacha cha. Dhi ter. To. Mano mamia. I dhi ter. Kiswahili utami. Enda peleka. Ha? Peleka. Ni wakati wako wa kupeleka, si wa kuoa. Ndio mwana ng'ombe. Wewe umebaki na kupeleka. Peleka. Ni chemo hicho kwa diji. Onge na bi ku, na bi oma, omba nuki kwa tirano, ok na bi agoyi. Teta ingi. Abiro ni ndege. Hapo keji diji kula, ai machako ng'ombe mungu. Ladhi tera live and direct. Ah, siro. Thank you.